kaka kinde medo sudo machiegni gi odiechieng' mar skuku kaka weche mag yore wuoth medo bedo mapek ahinya to jogo madhie wuoth kaluo kata gwenge mag imbo mar Kenya kabede koro weche mag dhungruok mag nyamburko pod neno e apeyni kata apaya maduong' mowuok Nairobi kochomo kaluo kaachiel koda gwenge mag imbo kabede jogo weg nyamburko bede koro sani mibadhi osedonje mar wuondo jowuoth ni nyamburko nitie kata kamano iponi nyamburko makamano onge. Omiyo ka in jalno mapango wuoth ng'eni yore wuoth pod tek. Kinde ni bede koro duol mar NTSA ogolo lipot mayango masiche mag apeyni mosetimore kinde Januari higani nyaka dwe mar 12 ni kabede kata bedo mana ni masiche odok piny nitiere kwan mag jogo ma ruoke masiche mag apaya mabende koro medore e lipot machalo kamano. Jopuonj mag JSS chungyo jok giwacho ni kochakore higa manyien ogibichak gidoge tich matoka jatend piny William Ruto noseyango ni onego bed ni gibedo interns kata gitiyo e yor kojolo kuom thuolo mar higni 2 ka koro giwacho ni gisesandore moromo kendo gipar ni gidwaro man mondo gidogi gichak gisandre kendo kabede kawuono wakelo ni lipot makende kama Walter Nyambaga notwak kod oduol mano jalup gavana mar kaunti ma Siaya. Warangane mokuom wechego mawamiyo pek. Kwan joma wito ngimagi e masiche mag apaya higani odok piny kipimo kod sama chal kama higa mokalo ka thothne jotielo emoyudo masira. The lies propagated by President William Samoei Ruto amount to gross misconduct since the government has not employed 56,000 teachers but only 10,000 teachers. Jopuonje SS obogo dhi ng'anyo dwe manyien ka giwacho ni piny owacho otamore winjo ywak margi mar ndikogi e yo mongirore. Governor Rengo pok omiya tich bende kata ka dhi office ok oyiena mondo adonji cabinet meeting. Wabedo kod twak makende kod jalup gavana ma Siaya William Oduol. Namba marote machuoke na riadeka auchiel tudri kodwa bende mbui mag oganda mano Facebook Ramogi TV yudo kanyo YouTube Ramogi TV wantiere mbui mar X Ramogi TV kaachiel kod Instagram machiegni nyinga Simfros Okinda. Kwan joma osewito ngimagi e masiche mag apaya higani odok chien gi 8.1 kipimo kod saa machal kama higa mokalo. Kata kamano kwan joma ohinyore ahinya kod jogo moyudo hinyruok matindo to medore higani. Kaluwore kod lipot mar duol marango chike mag apeyni e pacho ka NTSA e kind tarik 1 dwe mokwongo nyaka tarik 7 dweni jotielo emotele kwan joma yudo masiche mag apaya ka joriemb ndiga matin ema yudo masira higani. Lipot maduol mochung'ne rango chike mag tiyo kod apeyni e pacho ka NTSA koro yango ni kwan joma wito ngimagi e masiche mag apeyni higani odok piny kipimo kod higa mokalo. NTSA bedo lero ni ji mathoth moyudo masira higani gin jogo mawuotho gi tiendgi. Kaluwore kod lipodno mogol e kind tarik 1 dwe mokwongo nyaka tarik 7 dwe mar 12 higani oganda madirom 4,000 osewito ngimagi higani kipimo kod ji 4,352 manotho higa mokalo sama chal kamano. Kata kamano kwan jogo moyudo hinyruok maricho to medore kod 8 ka joma oyudo hinyruok matindo bende kwan gi omedore gi 7.3 higani. Higani ji 9,698 oyudo hinyruok marach ka ji 8,974 oyudo hinyruok matindo tindo. Magi kelo kwan joma noyudo masiche mag apaya nyaka ji 20,668. Jotielo emotele kwan joma noyudo masiche mag apaya mochung'e ji 1,451 iliwe machiegni kod joriemb apiko ma ochung'e ji 1,062. Joma iting'o luwe e namba 3 kaka ji 682 noyudo masira. Kata bedo ni kwan joriemb ndigni moyudo masira tin kipimo kod joma moko, kwan ni omedore kipimo kod higa mokalo ka higa ni ji 83 oyudo masira kipimo kod ji 57 e higa mokalo. NTSA oseyo mak kuom nyamburko maringo ng'wech mamalo joriembo matiyo marach gi apeyni tiyo kod simbe mag ong'we yamo e ndara e kind weche mamoko. Oganda kore kwa mondo med beda kiche kinde magitiyo kod apeyni mapacho ka ahinya to e kinde ni mag skuku. Wuoth podhi nyime wuodhe madhi e bombe matindo kod madongo e nyasi mar skuku. E gino mosebedo kanuore higa ka higa e chal mar apeyni pacho ka higani onge lokruok moneno. Nyamburko ne okwamo e apeyni mopogore e kawo wuoth omoko e kinde wuoth.
Ibenire mar duol ma ochung'ne piny Kenha koso derepe moko ema ol gi luwo chike mag apaya. Cleophas Oluoch nono chal kinde wuothe mag skuku. Tudruok mag nyamburko ne onenore apeni ma pachoka. Jowuoth ne okwamo e apaya ma Kisumu kadhi Nairobi e alwora ma Buoye kod Ahero, kendo ne ochuno thoth jowuoth okaw seche mathoth e ndara otieno manyoro kaluwore gi dhugruok mag nyamburko e apaya maduong' mochomo Ahero. Jamni ozidi kendo ng'eny seriously to mae ok en gima ber diere Christmas nikech koko mtokni ng'eny kama maybe ne in gi jatuo koro ok inyal jatuo ne ok nyal konyore. Ma koro wakwayo jo sirikal gi mondo ng'iwa koko jamni nyalo rumo kaendi. Samoro in gi jatuo ichung' e ndara onge kaka inyalo dhi kuonde maboyo. Samoro in gi jatuo onge kaka inyalo kalo trailer nikech wan gi tinga ma cross ndara to ndara tin. Wan gi trailers moting'o gik moko ndara tin. Wan gi cars moko be matindo tindo. Koro tuk be ng'eny Kisumo. Koro sirikal ong'iwa mondo okonywa. Jowuoth wacho ni dhugruok ma kamano inyalo geng' mana ka duol mochung'ne weche mag apaya pachoka Kenha nyalo biro medo yaro apaya mochomo bombe matindo kod madongo mondo duok chien midhiero ma jowuoth kale ahinya e kindegi mag sikuku. Wuok Busia mapema koro katundo Kisumu kae to jamni omaka masetieko seche ariyo. Koro wan wakoma sirikandwa masani nitie. Olosnwa barabara obed maber mondo mi at least wawuoth mayom. E apaya maduong' mawuok Nakuru kochomo Nairobi, dhugruok mar nyamburko ne oneno kuom odiochieng' mar ariyo koro. To mae chalo gima jodak moko oseng'iyo godo. Makaribia Christmas, jam itaongezeka kabisa kwa sababu unajua sasa watu wana travel. Obila ma Nakuru bende lero ikruok magin godo kotenore gi dhugruok mag nyamburko e apaya maduong' ma Nakuru. Bende olero e weche mag ritruok e apaya kagitiyo e twech achiel gi duol mar NTSA. Tutafungua hii barabara, kutakuwa na msongamano. Asubuhi kulikuwa na ngari imeharibika pale Maimayu, tumetoa, na saa hii wakati huu magari hata vile mnaona zinatembea bila kufungana. Kwa hivyo tuko kwa barabara, tutakuwa mpaka watu wafike nyumbani na mpaka warudi salama. Hatutakubali ambao watu wabebwe wakiwa wengi katika barabara kupita kiasi. Kwa hivyo pia tunaangalia sifatwe kama tielo atadokni jowuoth mamoko rem yudo geche. Jowuoth e tesen nyamburko ma Kisumu medore kata obedo ni kwan nyamburko mag jowuoth to nok e kinde ma ywak nitiere kaluwore kod medruok mag nengo wuoth. Ane safaradhi Sabatia to kayudo gari mayudo ka gari osewuok to nengo gari be omedo idho. Chon ne wadhi gi 200 250, sani oidho 400 450. Christmas kama kanenoga kaka ngero pesa bila dikata ma be igona bila rasmi beach ne bije na bila iwago ma mia bije na logola ne sheda. Wuoth omako jowuoth. Ritruok e apaya en ting' mari kaka jariembo kod jawuoth. Chop moleo to ichop ka ingima. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Weche mamoko ne jopuonj mag JSS koro koni weche ma sirikal Kenya Kwanza lando ni gisendiko jopuonj 56,000 en mana mbaka kod miriambo kalore ni jopuonj 45,000 pod ondik e yor orak kendo sachgi en mana siling 17,000. Ichano weyo puonjo chakre Januari poni piny owacho kodeo ywak gi mar miyo gi tije yo ma ongirore. Judith Omondi ni kod mathoth. Ng'anyo ya moko loko kendo jopuonj mag JSS koni weche moko ma piny owacho mar Kenya Kwanza lando ni gisendiko jopuonj 56,000 nyaka ne gidonji e telo en miriambo kaluwore ni kwan ni duto 9,000 kende mane ondike yo ma ongirore kama moko to dong'i e dhier kod osara mar siling 17,000 bang' ka oseng'adgi kaka jotich mamoko. The lies propagated by President William Samoei Ruto amount to gross misconduct, since the government has not employed 56,000 teachers, but only 10,000 teachers on PNP terms, permanent and pensionable, while the remaining 46,000 teachers are engaged in internship contract being paid 17,000 shillings. Surely, 17,000 shillings even in Marsabit. Hiyo ni pesa ya nini hiyo?
That is not if he employed 56,000 teachers, why is he paying other 60,000 while he's paying other 17,000? Why? Juma maokalo imdoho jangad bura bamonga eneo yango ni mandi ko jopuonj migao mar somo kachil ga jopuonje falo ngure nyimdo winjo ngiri mi ne oketei jopuonj go cha gila ma jopuonj no koni oklo ni akasandi yudo sipi menyiso gini gidhi giyong miti magikia kare. Court through the Honorable Brian Ongaya ordered that the internship agreement bounds TSC, Ministry of Education, and the intern teachers to the period pending the hearing and determination of the case on 7th March 2024. Ministry of Education is trying to run away from this, and you know the head of Ministry of Education, we respect him, Muze Machogu. We have been seeing him in funerals, giving out letters for people to be employed. Watu wanapika magoti na waambia shika barua. Magoti shika. Ndio maana wanatoroka kutoka kotini. Kata beni jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ne osingo ni biro ndik jopuonjgi. Jatend piny Kenya itwak ma rekod jofwambo nyicha okoni jopuonjgi biro mana ndiki bang' higni 2 kaluwore gi chik mar piny owacho mane giketo ne tich mar orak gino ma jopuonjgi okwedo. Therefore, I want to ask the president and whoever is concerned, does the government policy supersede the Constitution of Kenya, which states that the contract or the internship period should be 12 months? Does the government policy really supersede the Constitution of Kenya? Kakata somo mar jopuonje mag JSS skunde piny owacho bende jopuonjgi koni okosebedo maber nikech nok mar masinde madwarore. We've been in the schools, we've seen, we've got to touch with the first-hand information, that which happens on the ground. The children are suffering. What they were promised is not what is being offered. Like for me, I am only one in the whole school. Only one teacher in the whole school. I am being handling 14 subjects alone throughout the period. Sometimes even we have been entered into our pocket to dig deeper to that 17,000 to buy some facilities. There are no facilities. We have never seen even lab equipment. Is this how? A person who has served you well, is this how you will pay that person? Ginyono ni skunde ok gidhie chakre Januari. Come January, we will have Hiroshima and Nagasaki. We will stop everything. No teacher will go to teach GSS. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi kaunti Masia kama chochi numuoche iko moro kama gai marazimiro la udinga ne nitiere udhiambo makawuono ligega kar chung'od bura ma Ugenya tok jal mapoko yangi mayo gir kodwol kata microphone kowuok kuom jaod bura ma Ugenya David Ochieng. Wachore noyudo ka Ochieng koko chako loso gi jopiny kama jalno no momaye gir kodwol gino manokelo tulo manochuno jating dai mar Ochieng mondo go bunde yamo ikinde mane gi gweng' Weche kibayo gi kod kite. Kane loso gi oganda lien no, Raila okwedo tim no kowacho ni en gima notimore marach. David Ochieng noyier kod otiko mar duond bura mar MDG kata kamano nodar modonjo e Kenya Kwanza. Onde ok bibi yogo iko awoch no ni Kenya ka an kisi ko mudi kucha iko roso so awoch no in was said that policy and education the Honde himself was one of the people who not contribute extensively about education. Let me see mangai manoko about devolution of education to want to give me not. Then I education but devolved to not the poor. Come or car education never devolved to give it pingo. Jatend kweth manoke od bura James Opio Wandai koro dwaro mondo jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha ogweta okai tude kod mibadhi mag pesa mowinjore nyiewo masinde mag rito gik mochido. Wandai wacho ni oragno ne ochuko gno e kind piny Kenya kod piny Belgium kendo kone duol matimo nonro DCI kod mano makedo gi mibadhi EACC mondo chak nonro mapiyo. Wandai koni masinde go mag ketho chilo kata mwandu mochide ute thieth ne dhi konyo counties 47 kata kamano chalo kagima omenda go gwenyore ofuko mag jodito moko.
3 days ago, I spoke of a very corrupt and unusual procurement deal currently underway involving the National Treasury, the Ministry of Health, and the Council of Governors, whose net impact will be to defraud the people of Kenya, and particularly the counties, of the much-needed money at this time of great scarcity. I promised to provide further details, which I hereby do, alongside the demand for the Cabinet Secretary for Health, Susan Nahumicha, to own up and step aside. In the latest evolving scam, and with the cooperation of the National Treasury and the Ministry of Health, a Belgian company called Ecosterol is supplying counties with equipment they are not prepared to use and at significantly inflated prices, running into millions of euros. Jarbura mara rieda utinde amolo wuok tumo suoko jatend piny William Ruto ewi wacha pand legangla marito piny mayande Ruto koni obiro tiyo go mar rakore gi Okoche. Ruto ne okone jok moko okasore mar keto ageng'a ne mise mage mag dongruok monywando koda kaute manengo gi ogonyore. Utinde amolo lero ni Ruto ne opuso dhoge kendo okawachno motegno nikech en owuon en bende gete kaluwore ni ochung' kata chung' mare kendo otelo ne okinde mathoth makwedo chenro moko mag jatend piny William Ruto. We know that some of us, because we are standing firm, we are being threatened. The other day the president said that those who keep taking matters to court, we know that he's holding that sword for a purpose. He's going to dismember their heads. And the person he was talking about is Utiliamon. Because I'm the one who keeps needing lawyers. I want to tell him I'm not afraid. You can send 1 million people. You can send Gumbo, Owado, and 1,000 others, and I will not be threatened. You be behind Ruto and tell us what Ruto has given you to bring to the people. Not words, not politics, but development. Kono sa ni uduogo, odon recorda, ni oduaro, no duograrie. Ni owacho, ni ano kageri school. Owe riambo, ni bagutu miriambo. Anu tiene kamono kodwa choma ti. Awinjo ni en koro neno ni Ruto tumetoke, ni koro tegno, an bende Raila tumetoka. To gimo kwa bitimo, ni Raila to kwa biwe. Gimo kwa bitimo kendo, dongruok bendo kwa biwe. Wakendo dongruok, tumane patwa mar ODM. Piny owacho chiwo nonro manyien mar chudo mar chenro mag mbui e-Citizen kakoro omenda ma oganda chulo biro medore. Moyangi gi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ma bende olero ni chudo mag omenda go ibiro time e yo manyien ma sani piny owacho keto mabiro geng'o lal mar omenda e migepe mar piny owacho. Lydia Okeyo nigi mathoth. En lendo ma ochiw gi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ma koro biro chuno oganda jo Kenya mondo mi odogi e ukegi kaluwore gi medruok ewi omenda ma koro ibiro chul gi oganda jo Kenya eka giyud chenro mag piny owacho e mbui. Chenro go nywando chudo mar omenda e yor mbui, tayo chenro mag bengi e yor simbo ong'we yamo, timo chudo kitiyo gi kadi mar bengi kod mamoko. Chenro mag piny owacho mag e-Citizen bende koro ibiro med bechgi ibiro chul $5. Chudo mane kind $200 kod $299 ibiro jiwo gi $10. Chudo mane kind $300 kod $499 ibiro jiwo gi $15. Chudo mane kind $500 kod $699 ibiro jiwo gi $20. Chudo mane kind $700 kod $999 ibiro jiwo gi $25. Ka chudo mohewo $1,000 ibiro jiwo gi $50. Jogo matiyo gi dola ma en omenda mar piny Amerika ibiro jiwo gi $1 ewi chudo mag chenro makamago. Jatend migawo mar omenda olando ni lokruok makama dhi chako tiyo sani, kowacho ni ma en kaluwore gi chike ma pachoka ma yiene piny owacho keto lokruoge makamagi. Owacho ni mbui mar e-Citizen konyo oganda yudo chenro michiwo gi piny owacho e yo mayot. Oganda okwa mondo mi orang mathoth ewi kaka inyalo timo chudo makamagi mbui mar e-Citizen ma en www.ecitizen.go.ke. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi tok lipot mar Lydia no bende matero wa yue mokwongo chenro mar Oimore no ka bende ote omolo kae e mbui mar Facebook
kama bende Honorable Ajali wacho ni koro joma ne obiro ywak ringo weyo iko nikech siasa awuoro kaka liel mit to kamano kinda Ramogi rongo kama weche manyien matuchowa koro erokamano okinyochogo wachon sifro sano Ramogi TV maler kantiere Kibos kod Jamta Ward Awasi Regan Panyako Jako Mugaragana Mzee Omanga Martinez Nyakwaroro kachiel kod mamoko kabende Justin Ondie kwacho ni game raya nyakach neni Simfrozo Kinder kamano Odhiambo Joseph Kombo Simfro Sawinji maler jopuonjo bed mos serikal nono wachgi Ramogi TV radua alel Odheyo Bonyo Ochie political intolerance is satanically inclined to hero worship and kingship aneno kidom kanyo madit miwuoro kamano waringo dhi duka matin waduogo Mambo sasa super mkiongea tunasikiza tulisema tulete jackpot ingine tumeileta 10 times bigger introducing Shabiki super jackpot hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings unashinda ukipredict correctly games 15 usiposhinda inaenda kiongeza kila wiki yani ni progressive bonuses nazo ni no ya 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa. Place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Rocking around the Christmas tree and Ekindegi mag nyasi mar sikuku. Wariwre uru kanyakla ka waparo nyuol mar Yesu Kristo. Riwri kodwa ka wakelo ni tuke mag nyithindo. Kin kendi kendo. To koro wadhi bet kamoro achiel mana kaka chon. Parane mor kodilo mane wantiere godo e sinema mag Christmas. Yien mar Christmas. Bese loso yien mar Christmas cha. Warwakuru mor mar Christmas mondo pong'e chunywa. Donje nyasi mag mor ka wakelo ni wende mag Christmas. Ramogi TV en kama ber mar bedo e kinde nyasi mar Christmas. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Umekuwa ukicheza View sasa for how long? Hata sijakaa sana. Hujakaa sana. Lakini bahati ya mtu ni bahati ya mtu. Si ndio unaona umetoka hapo hivi na pesa sasa? Angalia hapo hivi. Hiyo ni pesa ngapi? 1,100. 1,100. Umeamini sasa ni ukweli? Nimeamini ni ukweli. Hii pia atuambiagi watu ni nini ndio iko hapa hivi. Hii tunachanga ibaki anonymous. Ndio wajipange pia ndio wajue. Si ndio? Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487 *3# sasa. Terms and conditions apply. Jalup Gavana Masiaya William Oduole na chiel kuom jotelo Masiaya mosebedo ka yudore mesa mag weche manyien nyadi ng'eny e higani. Oduol ne othichi kod County Assembly Masiaya kendo tonye lwet Senate kata bang' dok e apisi kamano Oduol osebedo ka ng'ur ni orengo kumiye tije kaka katiba oluwo. Walter Nyambaga obedo piny kod Oduol kendo dayo dhoge kama e chal mar mbaka. Mar gombaka kod jalup Gavana Masiaya CPA Dr. William Oduol mwagodo gombaka odiochieng' makawuono ni kendo wan kod penjo malach kuom thuolo mar higa achiel. Jalup Gavana osebedo kod achiedh nade maka kod kacha ber gi rach mar bedo e apisi tok chamo muma kendo bende osenyaka thiche oko
gikone ni senet no rese modok e apisi. Jalup gavana machiegni kuom gombaka kodwa. Erokamano ahinya Walter, and ago kendo erokamano ne Ramogi TV. Penjo mokwongo kuom jalup gavana ma Siaya. Gavana ichamo sara dwe ka dwe. Jopiny neno ni okiti kata obedo ni ne gimi thuolo mar tiyo. Nang'o? Osacha to pod ayudo. To mano e chik. An kaka deputy governor, an ok an deputy governor momi. An deputy governor moyier kod jopiny. To ng'ama nyalo gola e komani en japiny. Nyaka ne Senate Nairobi puodha ma wach ni gik mana wacho mege mibadhi ka ne gin adier, omiyo impeachment moro mane assembly ma Siaya oketo chande nok nyal betie. Ma Senate ma Nairobi wacho ni mondo adog Siaya mondo wati kod Governor Orengo. Governor Orengo pok omiya tich, bende kata kadhi office ok oyiena mondo adonji cabinet meeting. Ibuche mege county mege cabinet madwaro ni jalup governor bi onego bed ni betie, tamre ni mondo ok kadhi buchego. Apisi owuon ne kama nade? En Bondo koso en Siaya? Jadi mang'eny mane ni Nairobi. An anya tiyo kamoro amora. Ofisa awuothogo nikech ofisa ma jalup governor en ofis mar katiba. Iketa Usenge, iketa Luanda Kotieno, iketa Thur Dibuoro, ofis ma official ma deputy governor ma Siaya en Siaya County headquarters kama ofis governor nitie. To bang' Senate ne wacho ni mondo adog wati kod Orengo. To Orengo kod county secretary nwango barua mawacho nonego bed ni tera Bondo. Bang' mano ng'ur nobetie koa kuom jopiny kod jotelo moko ma wachno kendo noduogo ruchre. To nikech ne kadok tanong' kata kofisa ne nwang'o go kiful. Bang'e ne waturo ofis nikech mane ofisa ma chik katibo keto. Ne waloko locks, na adonji ofis. Nyaka na adonji ofis, poka gi interfere koda. Ang'o momiyo nothichi oko kod County Assembly ma Siaya? Ywaruok maduong' e kindi kod James Agri Bob Orengo kaka gavana ni kuma nade? Tang'o miyo pok orumo? James Orengo, gavana ma Siaya County nosepna. Kendo en adier ni ndalo mane wamanyo ombulu nwarwako lewni machalre. Kendo nwawinjre kabisa. Gima okelo pogruok e kinda kod gavana mosiepna en gima iluongo ni mibadhi. An kane oyiera ni an gi geno ni an kod gavana Orengo wadhi tiyo ni jopiny maber kabisa. To kane wachako tich, bang' dweche 3-4 achako neno mibadhi yore mege pesa. Sana sana weche mege interest. Ne milion 5, milion 10 igolo bang' ndalo 2, bang' ndalo 3. To nochopo kama koro County Assembly ma Siaya kalielo chopo chieng' Ngeso to gin ema gidhi liete gimielo gavana to gipako gavana. Mibadhi tumre tago koko to onge uchunguzi mitimo. Mani manokelo pogruok e kinda kod gavana Orengo. Wach ma mibadhi. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC ne olieko ni nitiere mibadhi moko manyalo chopo milion 400. To ino wuon isebedo kikeko kendo intiere wi koki ni nitiere mibadhi Siaya. Mibadhi gi ang'o momiyo pok ichopo e do kod neno moromo mondo mi maki kendo twi jok ma ini chich kod ni tiyo mibadhi? Ka in kod shida e odi, ukigole oko kapok itemo mondo ilose kiot. An wachni kata kapok owuok oko natemo mondo alos kod osiepna James Orengo. To ka wachni neno tamre losre i executive ka e kinda kod James Orengo, to ne adhi batero wachni e assembly. Assembly kana atero wachni
to onge uchunguzi mane gitimo maber gi impeach bang' impeach to kane wadhi Senate wa Senate odwoka to nawacho ni wach ni okawa aweya ling kama nakawo stakabadhi manan kod evidence duto manan go bana atero ni EACC lakini adwa mondo anyisi Walter ni EACC pok otieko uchunguzi margi kech na atero cases mang'eny pesa molal sia en karibu bilion 2 sirikand Rasanga cha kod sirikand Orengo kaka endi gimo milion 500-600 bende olalie dweche manyocha wantiere kwa tiyo karibu dweche 6 list ma jo EACC nyocha ogolo nyocha gidwa yelo sana kijana miluongo ni Hezron Opio. Ndio Hezron Opio en achiel kuom jok ma mibadhi omako. To Hezron Opio en ng'ama tin sana kuom jokuoye madongo masaya. Ongoge madongo nitiere ma jo EACC pok oluongo nying-gi. DG itudi kod bedo kod machinglo moko kendo dwaro rak owuon bedo nyakaka e orak mag kaunti ni mane makelo ywaruok e kindi. Ere gima inyalo wacho ewi wachni? An atimo contracts madongo gi national government ok atim gi county to bende an kaka CPA ang'eyo gima kisungu luongo ni conflict of interest. An onge kaka anyalo tiyo kod county government ma Siaya natimo rak kakanyo ne ka assembly tera i Senate nowacho ni nitiere tije 86 manene adwaro ni mondo interfere kodo kata influence kata omiya onge county i Kenya kama anasetimo kodo ohala mokwongo aluoro timo ohala gi counties nikech counties ok chudga chudogi tek sana. Anatimo ohala gi national government, anatimo ohala mege barabara kod kambi miluongo ni Kura, tatimo nyaka kod ohala magene kod National Irrigation Authority. To county government pokatimo go ohala bende okabitimo kod ohala machiegni. Ka intiere liel Kogelo ti wuok apiaya miwacho ni nitiere kaka governor tiyo kod thuolo makende ma intiere godo mar tiyo kod mwandu mag piny owacho ma Siaya mondo oyud godo ohala en owuon. Donge ma en tudo ng'ato kod mibadhi? Wan kibinafsi pok wachwanyre. Pach wapogre mana kako nego bed ni watayo Siaya. An administrator, an manager. Orengo to wakili kendo human rights activist. Adiera man kende ni Governor Orengo mondo tasia maber odwaro ng'ama nyalo thene molony kod weche meg administration kata weche meg management. To nikech iyorego to kolonye kendo mano chande kabisa. Kidwa ng'eyo ni Governor Orengo ok tasia maber kata seche moko advisors machiegni kode ok ubet ni idhi kode maber. Department ma culture gi tourism ndio pesa moro ma gitengo ma giketo thenge karibu milion 65 ne pesa mar piny owacho festival. Thura inyalo bedo ni iketo milion 65 ne piny owacho festival nodwa dhi miel go Siaya to tingni to mafuta onge mapuro ni japiny. Ang'o momiyo alap mar tuke ma Siaya Stadium pok oger nyaka kawuono kata bed ni ne usingo ne jo Siaya ni gedo biro dhi kare nikech gito ok gidwa ng'eyo ni nitiere ywaruok moro, gin gidwaro tich. Pauno e achiel kuom gik mane omiyo an William Oduol Denge abedo impeached. Kech ne giwacho ni inside japiny na wacho ni Siaya Stadium ni pesa mane oket mare noter ne gwena. To mano ok ne gima wacho. An gima na wacho en mana ni ne dware ni mondo wakasre. Nikech Rasanga gik maricho mane otimo ka wach ma stadium to no temo go at least no at 80-90%. Ma serikal marwa nonego bed ni watimo juu chini watiek loso stadium no pio mondo kony rowere
Diji nitiere kwayo makende mosebed kichwalo ahinya te thidhia ma Siaya ma en kaka mwandu mwinjibe ne konyo jo Siaya. Uno wuono timo ang'o mondo mi nya e weche mag puro chop ne japiny? Yala swamp kada thidhia mayala mane goldi marwa Siaya County. To Yala swamp abro mana weyo wuoye iwiye ka jo mibadhi onega. To nikech jotendwa moko matin oriwre kod jooko waindi kod jotelo moko madongo dongo mondo ma japiny machandre haki mare. Ano katamra investor kata jo Siaya mang'eny ok otamre investor. Wadwaro joma kelonwa mwandu Siaya to nang'o mondo wamuindi eka 17,000 makohitaji nikech kama gitie en eka 4,000. An gima sebedo nadwaro ni mondo muindi no bed piny kod jopiny wabed kod singo moro MOU, Memorandum of Understanding, winjruok moro mondo waneni muindi biro tiyo nade, obiro gero nwa factory, jopiny biro benefit nade. Ka intiere romo moro Siaya teriedo ji 6 mokelo kanyakla Lesho Odhiambo, Nicholas Odero Gumbo, Charles Owino gi jok modong' ni magi team mido dhi piem godo gi jatendi James Orengo e yiero manyien. Ma nyiso ni kore sejwang'o tich ni rito mana yiero. Anya chung e kom ma MP Malego Usonga uyiena chiko yiena. Anya chung e kom ma senator ma Siaya County chiko yiena. Anya chung e kom ma governor ma Siaya County mabena asega yombo ban wango 2013 bomaya maya. Gima nyaka nyis ja Siaya ni 2027 anu duol denge unrelevant. Aidha kaka governor ma Siaya County, senator ma Siaya County, MP ma Siaya County. Lakini gima ng'eyo ni okadhi bedo deputy governor ma ng'ato. Ija ODM kosese donje UDA. Gik ma ODM nosetimona kata kopo ni an ng'ama thod korona asetho. An pesa maselalo i party ma ODM ne kod gik mang'eny ma ODM osetimona. Anakwayo jotendwa ma ODM ne kata ka en go makakwaro kata makadayo kapani William Oduola anasechiwo kata sechulo kata bed mana ni in go wadu mihero kaka koro an i party na mahero miluongo no ODM to wadu ichung to ka ole to jirani obiro bomako le ko wadu pokotong kiringo kidok yodo wadu man kod leni ko siringo kidhi ka jirani to jirani en sirkal matiyo masanini ema ng'eny gi neno resa i senate. Mibadhi moro tudi ni koritiyo kod thuolo mari assembly ma Siaya mondo thich oko Orengo. Assembly ma Siaya James Orengo ema ne opidhogi. Koro thuol mane opidho cha ema koro kendo luoga mondo luor mondo kae. Omiyo eno chama nyanje. Kik gilaumu William Oduola. Anan chien. Jirogene gidwa thicha oko. Koro sani awinjo ni sani giyware matek kabisa. Ma speaker kode Governor Orengo kod assembly kochande. An anyiso jo Siaya kata mana jo assembly go ni wan ka jotelo nyaka wabed joma jadier. E kinde mane thichi oko kod county assembly ma Siaya, Senate no dhi oresi miyudo fuong'ruok midok kendo itiyo. Ng'iyo obede kindi kod piny owacho makare kendo nyaka chop seche giendi itiyo kod piny owacho. Dong ma dhi ataro gi dwaro mar party manoyieri. An aja ODM ma life member mar ODM. Although ni jo ODM ma Siaya mar ODM Siaya County Olo Kanda ne giwacho ni gi expela. An aja ODM ma oyangore ni tiyo kod serikal. Kakoro watiyo ko DJ odiochiengi chalo nade kichiewo? Kachiewo gokinyi mokwongo agone Nyasaye erokamano kaka jalo ma religious. DJ neno ka wang'i por leny kendo bondo bende pichni ng'ama dende ler. Kiliek ni japiny to gin kit chiemo mage michamo miyo ineno karawera kinde ka kinde? An achamo chiemo ma kienyeji.
Chiembo bende sana sana oketemo. Ahero gik maboil. Ana nachamo nduma, oda madho nyuka, nyoyo kumioda. Gima jana gidheri. Nduma iputha jojo kikelo Nairobi. Erokano kuom goyo mbaka kod Ramogi TV kendo kido thuolo to wabro dhi nyime kod go mbaka ni mar in kod ting' mar chwalo tiji mane chiko japiny. Erokamano. Nyambaga etwak mane wabedo godo kod jalup gavana ma county ma Siaya mana William Oduol. Wadhi nyime kod weche manyien kama riwruok moko mar piny owacho mar Eliud Owalo Foundation odiochieng' kawuono nochako chenro mar chwalo thieth manono e kor gwenge gino manotim e skund sekondar mar nyiri mar Lwak mantiere e sub county mar Rarieda. Kane oloso sa chenro no, jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani mabende jatend riwruogno Eliud Owalo nojiwo jopiny mondo omany okumba mar thieth kaka achiel kuom yore mag konyogi duoko chien nengo mar thieth e ute thieth ma pacho ka. Tuo en gima rach nikech ng'ato ka tuo ok onyal yudo bet gi del monyalo timo go tich makelo konyruok. Joma mine ok nyal dhi puodho, joma chuo ok nyal dhi beto kapok opur. Koro watemo ni mondo wakel thieth piny ka ni jopiny te. Kawuono wakelo yath mang'eny kabisa gi laktache, wan gi lakteche ka moingo 100 mobiro mondo thiedhu. Kendo ma gima wabotemo mondo watime higa ka higa, to kata ka nyalre to watime kata ndalo 3 e higa. Yath ni ka mang'eny kendo yath modong' ka wabiro weyo osiptal ka mondo kony jopiny. Jodak e ute mag National Housing Corporation manie kar chung' od bura machangamwe Mombasa ne dhogi moko bang' tingni donje alworano kendo chako muko ute magidakie okinyi ma kawuono. Gikoni ma timore kata bang' doho ma Mombasa golo chik mondo mi kik muk utego nyaka chieng' tiek bura manyocha gichwalo e doho kaluwore gi ywaruok manie kindgi kod National Housing. Jafwambo marwa kawuok Mombasa Joja Oko miyowa mathoth. Ne en ng'anyo mane obagi gi jodak mag ute National Housing mantiere e od bura machangamwe Mombasa bang' tingni monjogi kendo chako muko ute magidakie. Ma en kaluwore gi ywaruok mosebedo e kindgi kod tend utego makoni chano mukogi mar gero udi manyasani mikoni nengogi oyweyo. Jana usiku tulizunguka tukapata tumefungiwa ndani, na mali umefungiwa uwezi toka uka-access mwenzako. Sasa asubuhi tukua tunatafuta tunaingia wapi. Ndio bulldozer ikakuja ikaingia pale, mumeona kuna ile mabati ikaingia ndani na ikaanza ubomozi wa nyumba. Jambo la kwanza, hawana demolition permit. Ile NEMA report ambayo wako nayo ni fake. Number 3, hakuna approval yoyote ya county ambayo wako nayo. Na kibinadamu leo tuko katika msimu wa Christmas ambayo kila mtu anataka kusherekea. Hata kama hali ni ngumu namna hii katika nchi yetu, lakini usherekee Christmas ikiwa uko na amani. Hiyo hakuna hapa National Housing. To kata bang' chwalo ng'ur e doho mar kwedo chenro mar muko utego, jodak moko negi po mana koket chiel moluorogi, kaeto muko ochakore okinyi ma kawuononi. Ng'ur margi en ni idwa ni gidhi e ute manegogi ni malo moloyo magisebedo ka gichulo mar chiwo thuolo ne gedo mar ute mikoni nengogi ni piny. Oda ilikuwa imesema kusiendelee kazi yoyote hapa, lakini kwa sababu sasa ni sikukuu na ni Jumamosi ndio tumeamka tukapata bulldozer imeletwa, lakini walikuwa wamesimamishwa na koti kuendelea na mjengo. We are asking PS Hinga, Charles Hinga, please, if this is affordable housing, why is it that from 7.5 that house is demolished and then you are moved to as 15,000 shillings house? Is that affordability? National Housing manore koni tiere seche mane tao muko no ne kata kamano tamore loso gi jofwamb weche ewi okang' makamano. Atafute mbinu ambayo tutakaa chini na watu wa National Housing, hizi shida tumalize once and for all. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Next on Shambhala Wanyama.
Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Drink food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go behind when I was young, when I was a teenager. I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed, award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up a building. Who wasn't very expressive. I wasn't able to really speak my feelings and stuff. So I used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Digital app today. Kwa majina yangu naitwa Nancy Leting kutoka Duro, Naivasha. Mimi ni mwanabiashara. Mimi nilicheza SMS ya 29063 alafu nikaekelea SJB. Sasa ni kusherehekea kambusi hivi na familia na majirani. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chagua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number 58. Machiegni pautuke kama ji maromo aboro buonjo kadhie bengi bang' yudo bonus kokalo goyo punda mar shabiki.com midweek jackpot. Jauchiel no yudo bonus maromo silings 50,000 medek 75 ng'ato ka ng'ato. Ana Mudhamia no yudo loch nyadiriyo maromo silings 112,750. Jaboro go no yudo makare tuke 11 kuom 13 kanyaka sani. Jackpot ochunge silings 1,121,700. School fees direct kwa kijana alifanya form 1 for class 8 na nilikuwa na wasiwasi Mungu maombi biashara na sikukuu pia tuende ushago Subukia. Wacha tukitoka hapa tutapanga. Nikasoma na nikaweka simu kwanza kando, sikuamini. Nikakaa tena karibu 3 minutes nikasoma tena. After that wakanipigia simu. Kabisa leo niko hapa. Nataka hiyo 5M iko saidi yangu. Because hata kama ni kushinda, Harambee Exit 3. Hatubagui man. Cheza kiana. www.shabiki.com. Fungua midweek jackpot hapo uwekelee. Nitaendelea. Hiyo milioni 5. Lazima itashuka Trans Nzoia. Nipande mahindi zaidi. Because tumesema hii festive season, tukisema Merry Christmas, ni vitu mbili tunapiga. Sherehe na Manchester United. Sawa? Mnaambia watu waje nyumbani? Merry Christmas and Happy New Year. Pimaro Sport Festival mose bedo kadhi nyime gwenge mag North Sakwa wende county ma Migori koro chamo tielo mar nus final bang' timbe ang'wen do tiko e tielo mar quarter final motu kawuono. Tim mar Angogo FC ne oyudo tiko bang' loyo Lara United gonde 2-1 kuelo nyasore 2
ka Gamba oloyo Baraza e okwayo mag penalty. Rainbow ne bende oloyo Yago FC 5-4 e penalty. Nus final kiny nobed e kind Ango gi Baraza FC gi Rainbow. Final matugo ma isiro Songa dhi timore chieng' wuok tich tarik 5 e paw tuke ma Saria Primary e sub-county ma Awendo. Tim mar mita nochako tuke mag Migori Peace Tournament gi loch maduong' Kawasio United bende noloyo tim mar Gaza FC gonde 3-0. E alap ma Migori Stadium, kaunti ma Migori, tim mar mita noloyo tim mar Upper Hill gonde 4-0 e tukgi mokwongo. Manya FC norodho kwanyo FC gonde 2-0 ka tim mar Alara FC noloyo tim mar Siling FC gonde 2-0. Tuke mag kwe mokelo kanyakla timbe mawuok e kauntis ma Nyanza kachiel gi jogo mawuok Kimbo mar piny Kenya biro dhi nyime nyaka tarik 1 ka jogo ma ochano tukegi tiyogo mar kelo kwe kachiel gi gero mich mar adhula e kind